ni koro mano e security. George no kelo lony mamalo e rito jakom. Emomiyo aparo ni en achiel kuom mana kaka Jay wacho ni en fuok maduong', to ma emomiyo kido ka piny duto ne onigi kuyo. Nikech hera manyocha no ohero godo tije mar rito jakom. Makata in kama ni ibede to ni feel mana ni gini ogo jakom machalo nade nikech imbi winjo ka nitiere kama gino goyie. Koro aparo ni nitiere lessons mathoth moweyo ma wanyalo puonjore Victor. Nikech kijende mathoth sani gore agoye weche mag rito VIPs gi to giparo ni en aluoro. Victor, achiel kuom lessons mwabiro somo en ni king'iyo kaka nyo dak gi familia mar jakom, momiyo ma ineno ka nyo goyo mama Aida to goyo jakom bende mapek, en ni no dhi obedo kaka achiel kuom familia margi. Nikech rito jodito gi dwaro ni bed ng'at manyalo rito lewe. Nyaki bed ng'at manyalo rito lewe, to bende nitiere secrets kata siri ma ok nyal dhi golo fuok kata yom mag VIPs.